Live chendo mari mar Rameny County en odiochieng' machielo kende mwaketo achiel kuom yawuot jogi koma tinde mapachgi ler migosi Oscar Odhiambo nyinge mar adek kanyo ga godo tiyo godo ahinya nikech onyisa ni saka sani harono kiyude makare kata kamano en migosi Oscar Odhiambo Wambia ayude live chendo mari mar Rameny County mbako chege koma timbre Siaya County muko mosebedo kadhi mbele mosebedi kiyuak ne ogi muko ji ka ok giluwo chige kuma nego benelo en beno wacho ni Haron okwan emo muko ganda e Siaya County molo chutho wechigi eki bende mar yala swamp ang'o matima diri mar wacho ni kar kanyi Lwasi no ero mar Keto Mwandu e Siaya County nitiere koso onge Kimul remote mari nikech chendo mar Rameny County chakore sane nyako chope giko mare migosi Oscar Odhiambo director mar weche mag tudruok e county ma Siaya County 041 Oscar edhenadi Antimo vera musi ni happy new year nikech chendo ni eripok ni bire nyaka igane chakre jaduong poka bire en thuolo makende ma wagonye sero kamano kabisa kendo nyaka goero kamano ne Lolwe Tv kuom miya nafas mar biro kondo mondo wanyal twak kachiel gi jowinjo. Kizungu wachini you are looking sharp. Erokamano. Entinje luwe ng'at morwakre maler. Yes. Kanilo serwakruok maler jaduong'. Bende Siaya County nigi Lwasi maler maber mar mondo mi joket mondo nyalo biro jaduong'. Siaya County nigi Lwasi makare kabisa kendo jogo ekoma nigi paro mar keto mwandu mosebiro seneno mapodo kobiro nego ng'eni Lwasi noendo chakre ne sirikal mar kor gwenge kata devolution B 2013 governor marwa Cornel Rasangu seketo chenro mopogre kendo mamiyo ka ng'ato dwaro keto mwandu mare mondo yudie pesa to mondo jo Siaya beno nyal yudo gik mopogre ma joket mwandu kelo to yudo ka Lwasi noendo ntiere Lwasi mamiyo ok onyal chandre kar keto mwandu kuom ranyisi jaket mwandu dwaro kabisa ng'iyo weche mag ndara madhi kanyo noendo ma okete mwandu ne magolo mwandu ne kateri chiro Governor oseneno ni kilometers madhi 1,000 gi wiye mag yore oyaw to kiyawa neno ni bende otim gigi miluongo ni maintenance seche goeko makoth kethogi to iketo okenge goeko mag neno ni olosgi jaket mwandu gimachielo modwaro ahinya gin weche goeko mag electricity kata stima ingawa maendigo ken ting' marwa kaka county government governor oseneno ni tudre kachiel gi jo Kenya Power tudre kachiel gi jogo eko mochung' ne weche goeko mag stima ma stima obetie e kor gwenge ogo kata sim samoro kuonde goeko ma poles onge kuonde ma transformer nitie gi problem but manie lwete motudre gi stima en gigo miluongo ni floodlights kata solar oseketo so that kidhi chirni ma Siaya sani to ng'eny gi yudo ka ntiere kachiel koda floodlight goeko ma high mast marabura ma kokete center achiel to chal ka gima chieng' rieny kanyo noendo mae miyo joket mwandu nyalo tiyo nyaka gotieno kinde goeko machon cheno kidhi e chire kor gweng' to ji koromo sa 12 to mudho riembogi sani endi johala timo ohala nyaka molewo nikech koro wan kachiel koda weche mag electricity through this solar power program ntiere centers moko ma pod onge kode bado setemo kabisa mar adek en ni jaket mwandu dwaro alwora noendo maonge mibadhi yudo ka mibadhi miyo sato kadwaro license budho nikech ng'ato dwaro mit belie mondo yaw ohala ng'ato kabiro mondo keto ohala tinyise en kapok inenowa to okinyal keto mwandu governor osekaw kange mag neno ni okwan kachiel koda mibadhi kuonde go komo yudie gik machal kamagi to iriembo ng'ate tich or governor neno ni oluongo jogo eko ma jotim nonro moting'o ofis ma Siaya Kinoti tingo anti-corruption authority otingo jogo eko matimo nonro mabende ji mang'eny kata samwa wuoye ni nitie mosetere dala nikech nyocha oyud ka gidonjo e timbego eko machal kama ji omibadhi gieki. Mar ang'wen mabende nyalo wuoye en neno ni listen oyud piyo chon cha ka ng'ato ne dwaro kawo license mar mondo yaw ohala
tinwango kantie gima kisungu luongo bureaucracy. Ng'ani endi dwa luwo kuonde mang'eny mar neno ni eka noyud lesen mar loko ohala. Gavana ng'ado mae ma ka apply for license to kaw ndalo makalo 2. Ibiro titimo mna assessment, imi invoice tichulo, alafu to in ng'atno endo mabedo license mondo inyal timo ohala. And so ka ikaw garamna loan e bank mar Equity, tigeni Equity dwaro ni bang' dwe achiel to in ichako chulo loan. Ng'ato to oketi kae dwaro ni dweche 3 kore kiyudo license. So inwango kama nyocha ne hinyo johala, and so governor osegine. Mara bich mabe nyalo wacho nikech ging'eny en neno ni oromo gi jok man gi paro mar keto mwandu gi. Jok mopogre ma dwaro ni mondo ket mwandu governor oseromo. Ok mna Siaya kende, but oromo gara gi moko oko bende mar Kenya mar wuoyo kodgi konyisogi ni kibiro Siaya tibo yudo pi Lake Victoria. Inyalo timo fish farming through cages milosie pesa. Kibiro Siaya tibo nwang'o lowo, land ntiere kuonde kaka Yala Swamp. Kibiro Siaya tibo yudo ndara maber. Kibiro Siaya to wan gi kwe. Ma kichako loko ohala to joma bayi gi kidi jogo eko makwalo mwandu ni kaka jaket mwandu onge. So mae ndiko governor osetimo very deliberately, kendo romo nyaka gi jok ma holo ji pesa mondo ket mwandu kaka banks. Obed Equity Bank, oseromo nyaka gi James Mwangi Giri, obed Kenya Commercial Bank, obed jogi eki nyaka Kenya Women, nyaka Faulu. Onyisogi ni keluru bengi gi Siaya mondo jowa oyud pesa maginyalo keto e mwandu mopogore opogore. Imiyo ochalo gima golo picha moro mar ne dhano dak e niang' to gikia mit niang' kapono ne magini gie kuma gavana osetimo te. Yiena mondo mi wang'i gima kachiel mana kum nyere machuo kende. Itiyo kairi koda gwachi ni mar romo koda ka investors mar mondo gikel mwandu. Kopogore koda ka jotend bengi gieki. Ng'a kendo moserom godo. Gin jok mopogore opogore, jok ma moko gin private investors. Gin jogo e kuma samoro ng'ato kaka jal mochung' ne kambi mar Rai ma ng'enyo ong'eyo ni timo ohala go eko kaka mag niang' kaachiel kod Skar. Magi jok ma governor oseromo go. Ntiere jogo e kuma nie ohala go eko mag fish farming madongo manyalo timo cage farming in large scale. Magi eki jok ma governor oseromo go. Ntiere national government officials mochung' karamna ni weche mag trade and investment, including cabinet secretaries ma governor oseromo go. Ntiere jogo eko mo bende dwaro ni onyimi jo ohala pesa kaka nase mention cha weg banks gieki. So oseromo gi a number of people makidhi in our diaries, kidhi program ma governor tiyudo koromo kodgi. Na company eromo mora chiel bende mar joket mwandu mo awoko. Ma aparo ni odhi machano yudo kodhi South Africa. Gin gigo aron masa moro biro margi kao time. Ibono wango ni ondike MOU kata 2015 to kata 5 years later koreko machua. Keche gin gigo ko madwara a lot of processes. Mtie licensing moko mag business kata investors mok tima at the county level, itimo at the national government level. So governor nyaka keto kenge mar neno ni at the national government level be giyudo clearances mowinjire and several others. Nikech mana adwa kelo penjo moro bende ni to ang'o omiyo sani kore kitimogi bari temo lero ne gin gige koma budho. Mondo mi ket Lwasi achiel kata mana romo gi investor makel kata mana bach ni bengi Siaya. Eri gima kawo thuolo marom nade? Gin gik ma range about 5 years. King'iyo mos, king'iyo the steps. Signing of MOU, which mag lease agreement, which mag licensing, and mnagaka wachuni ok gin joket mwandu matindo. En ng'at madwa kero gara billionaire mare, for example, kama chal kama endigo ng'ani mondo set up karamna structures mare. Nyalo paro Dominion Farm manodhi cha. Dominion nokawo lease mar 25 years mokwongo. Oriambo gi siasa. Ok nana chiel kuom jomoriambo. Lakini ne siasa oriembe mana adier. Lease mare ne about 25 years to chaku teach in the 7th year. Nikeche processes. You know, samoro dwaro machinery makao almost 6 months kogok a port mar piny mowede imported, for example China kikele koni, and this has to take time. Walo signi aboro nyaka ne His Excellency Colonel Rasanga Mouth bedi kaka governor ma Siaya County. Bende ni tiere kata mana investor chiel musekelo e county ma Siaya? Tiere investor
mosebiro mochako tich alafu to weche mag siasa gi ekinomiyo kendo nowuok. Mwandu mukelo ka telo mar governor. Josiasa. Actually investor mwandu mukelo telo mar governor. Yes, investor manobiro. Mano kel gi telo mar governor. Iwacho kar kae weche gi mag kwe kachiel koda gi nderne gi koma yawo. Ere kaka mai osekelo thuolo weche mag investors e county to bende nyalo siemonwa kata mana actually initiative moro mar kwe munyalo wacho ni mairi no bedo driven gi governor ma Siaya. Gin gigo go kuma timre kuom kinde ka kinde style mar leadership mar governor ema miyo kwe betie. Okine ka counties moko odak impeach governor dwe ka dwe. Counties moko odak lweny kindgi kod assembly. Counties moko odak nkachiel koda lweny gi jomoko other elected leaders. Governor gore gi MPs, MPs gore kachiel gi MCAs, MCAs gore gi senator. And so ka investor isewinjo dholuo moro mar pesa oluoro koko. Ka investor dwe biro to winjo ka tungni machal kama gintie to luor no bro bedo caught in between. Nikech sama MCA okwinjre governor. Ka governor propose investor to MCA pinge assembly. To ka MCA osepinge assembly to yudo ka MPs moko donje. And this kind of drama koro miyo investor okbed kachiel gi governor osebedo very deliberate in relationship maengo kod other elected leaders so that kik bedie tungni. Iwacho kairi wacho ni mar solar kachiel koda weche gik mag stima moseketo koda ka gikedo kod mibadhi. Kuonde mag menyalo wacho ni ne onge stima to oseketie solar ma samoro ng'ama da keto mondo nyalo kono oyo. Area ni oseyaw gi ler mondo mi aterie mondo mara kama sani ntiere Dominion Farms no endo Yala Swamp en kanyo no endo mane weche mag power ne chendo kabisa. So during this period ma nyoche tich dhi nyime ni eno ka oseyawe kiwango no endo ma ndara madonjo kuro is better, stima bende yudo ka penetrate moloyo kaka ne nitie chieng' chande. But kidhi these other market centers mopogore obed ni dhi Yala, obed ni biro Ugenya Okwala koni ni ndi, obed ni dhi Mageta, kamoro ntiere islands mokariyo ntiere miluongo Ndedo Yamo machiegni gi yo Mageta kochacha. Governor ne otudre kachiel kod investors motero a solar power project kanyono endo mosemiyo weche mag mudho mane chendo e island no are sorted out completely. Jonam sani kadwaro karam na dhi weche go mag rech gin gi solar lamps ma gidonjo go e nam to gin gi high mass solar panels ma gi provide go electricity within the island under county arrangement. Of course gin seche moko pesa moko county oketo directly but or work together with investors so that gin gigo go mantiere. Atamalo nono nyaka par Keto Lwasi maber mar timo hala kata keto Mwandu Siaya inyalo bet kanya. Anyalo keto Siaya county abiriyo ya par. Nitie adek moko mapod samoro kwa yudo kare. But governor osetemo kabisa. County manitiere weche gi mag line up miwacho ni dhiro koda gi governor Mary Cornel Rasanga Amotha ma bino wacho ni baro Siaya county kendo kelo koko. County ma imuko stalls mag japenj ma oko penjo moro amora matiere but Siaya Modern Market. County ma japenj stalls mag bedo marked mondo mimuk Ugunja ma onge penjo moro amora. County ma iwacho ni uchiwo lo ne investor moro mondo mi okaw Yala Swamp ma japiny okopenj pache. Inyalo keda Malabiriyo. Hold that thought live e chino mari mar Rameny County migosi Oscar Odhiambo Wambia onyisa ni Haron tiere gik mathoth ahinya ma governor osetimo His Excellency Cornel Rasanga Amotha mar kelo Lwasi maber weche gi ma keto mwandu e Siaya County oken weche gi kuma kwe oken weche gi kuma ndara sitima solar kachielo koda gi romo kod joketo mwandu machala ka bengi gini weche gi mag tieko mibadhi kachiel to koda ka weche gi bin mar loso lesenero matimo hala mondo mi bed mayot wacho ni koket gi ratil mar telo gini atamalo 7 wi apar live cheno mari mar Rameny County adek gieki ang'omiyo giyudi an Haron Otieno.
County 041 en county mose dhi sigane piny Luo kachiel kod Kenya mangima. County mose dhi e yiero nyadi dek duto te e thuolo nero matelo maneno ka ja iluongo ni senior producer ma Zerubabel nyisa ni Wood John temane na mondo mi taindo obed makare wagombake ni gik mag Siaya migosi Oscar Odhiambo wambia live e chenro mari mar Rameny County. Ing'ene ka itweyo suit bila nieri. Boro chuno mondo mi producer maro siku nyisa na benarie mara. At least onyalo manyo chiegni koda gimari. Koro nyaka make sure ni entiere makare kaka eniri. Because Oscar iwacho ni Keto Siaya County ya Tamala Berio nukta ewi apar. Moisi ni nat 70% e county ma lineups nitiere. County ma weche yuala samp nitiere, county ma umuko japiny maonge deo nito ngima gi dhi hinyore, e county mo mark demolitions uda muko ugonja. Honestly wantie Tamala Berio kata gi weche yes. Ma wachre mikwano gi eki haru ng'enyne en keche weche gi eki pod samoro kwachiwo ler margi to maya momiyo agwero kamano kani luongo e studio mondo wachiw ler moko kuomgi gin weche miyudo kiwacho yes. To pok owinje version mar sirkal wachaki muko japiny machiegni kod Siaya Modern Market. Ma indigo en problem makata wan kaka sirkal ma Siaya wan victims. Wan bende nyegi kwa hinyre muko no en. Tiere jok maparo ni sirkal ema no muko mwandu mag jopiny. Ne tiere jaket mwandu modonjo ne sirkal. Chien kocha kane ni podi okwabiro karamna e gimiluongo ni county government ne pod ene council. To nene ji owinjire mokaw lowo moro mi jaket mwandu moro lowo manwa kaka sirkal ka obiro to ayudo no nego be ne lop sirkal. Jaket mwandu ni notero ai court chakre na 2014 ma odhi nyime kod yalo kode nikech wan gadier ni malop jopiny yes. Ne wakawo mwandu mar jopiny ma wagero stalls kanyo ka wang'eyo ni jito yala yes. To ma kes mwadhi loyo nikech ne wan gadier ni ma kes ma yot kanyo cha court omiyo jaket mwandu ni verdict kata ruling kata decision mar ni ene makoro en won lono to en okomiyo wakaramna notice en ko wachne ne en won loni to wuok odhi adhiya to chako muko jo sirkal ma county nogero yes. So miwinji wacho ni sirkal mimukegi ki jopiny yeki kata sirkal no wuon en ga a victim. Lakini seche ma sirkal en a victim jaduong' onge ng'at ma hinyore ni Oscar pesa ne odhi en pes japiny modogo muk chande. Ma ndige momiyo kwaleng ndige momiyo wadwoko wachni kende kod nikech wadwaro neno ni japiny mohinyore cho yudo justice. Kaber to wan gi lemo prayer. One of our prayers a court appeal mwaketo en ni mondo ng'acha yes. Onyalo duoko ne joka pesa mane gilalo kane ni umuko bigosi Oscar wawuondo ne ot ma office mar Lolwe TV kambire nieri yes. Okinyala biro tikaw kata kamera kata mana light achiel kende tiwachi ni mano mari bet kod kudhi e court ma court wacho ni main lop ng'ani eri manyiso ni ntiere kaka no donjo moyudo papers kae manyiso ni kod papers ma genuine moingo mau. Ma indigi gima dwaro ni court determine. Yes. Ni advantage ma wan go en ni court nitie tieng di Kenya ka. So yes. Court mar high court emomiye. Yes. Teko ni endi to nikech wan gi paro ni kaka sirkal wan gi enough information. Yes. Kase moromo. Yes. Wadwa ni mondo wadogi court waler ni klatase mage ka ok genuine. Yes. Magwa gi ema genuine. And so podwa brodhi magara kochuno nwa chop nyaka Supreme Court nikech tij sirkal en protecting mwandu ma jopiny. Ka jopiny oche uso kanyo to gi ng'ato keth. Wan gi ting momiyo gi jopiny kokalo kuom kura ni waluwe kendo rasanga nyocha owuoyo mowacho ne johala ni ditura rita wadwa keto kamoro konao mondo jotie lakini okwabiweyo okwabilenyo chieng' no yut nikech wachni ni doho penye mada penye nyalo yiero mar doho kata kinyalo mok duoko aponono ni doho koyie ne jalno dhi chule uikuru mar chulo nikech jogi nukaw suru mari gunya duoko ne gi suru mane ukaw. Aparo ni Governor Rasanga bro deal gi wachno ko kinde no endo kuom sani ni endi to line moluwa ahinya en neno ni lop jopiny ma en gogadien mar jopiny to ka ochopo kanyo yes. Aparo ni Governor en jalno endo mano yier gi jopiny okobi juanga umako stalls udwa muko ugonja county government ma Siaya
tiwacho ni mai mako mai weyo, mai mako mai weyo. Ang'o miyo un biased e moko stalls? Maindigo en gino no endo monego wanon, so that ng'at no endo ma wacho ni stall ne idwa muk, ng'at ma wacho ni mare owe to gin karachiel. Wanyal deal go case by case. Bise winjo ni damuk gi? Samo wuoyi ni endi tang'eyo ni dwa muk stalls. Ok stalls moger kuonde malegal. Yes. Stalls mana kaka nyocha nene tich tire otimo Kisumu kae, gigo goeko moger e public land, e lowo no endo monego bed ni ndara betie, e lowo monego bed ni sewage betie, e lowo monego bed ni jopiny bede gi walkways mondo accidents kik timre. Ing'e kaka ugonjo dich. Nderni gigo goeko moger kuonde gi eki idhi muki gi notice. Yes. My problem wan go gi yan ma incho muko Siaya. Ok nyal ya dhi timuko gi. Ti notice museketo. Ka ok imi chiwo. Yes. Mineno ka gibedo marked. Ka gibedo marked to nyiso ni osemi ng'ano notice, osenyise ni in gi thuolo marom kama mar wuok kae, osenyise ni mae en lop sirkal. And osenyise bende ni mae kaka plan ma ogunja chal makare en koneno. Oneno ni plan nyiso ni kae to nego siwarej ringie ka gede ta gedo ina ni legal place. Be ukaw pach jopiny. Nyisi gini okay, ma lop sirikal ndio to ubete kata kama ono biondo miwa kao pachu kusuno kudeu takataka ni haro nogedo kamarach en ng'at midimuki. Wakao kabisa makantie ng'at no endo ma umuk gire moko kao pache. Yes. To en gi teko mar dhi e court so that sirkal onyal chule. Ikaw onge ng'at no endo michiwo timuki. Kanitiere ng'at nero mano muk stall mare kata board gi di muk stall mare poko kao pache to ber mondo mi oringo dhi e court kata ochopo ir sirikal nero ma Siaya mano ok pache mano para migolo ko director mar communications county ma Siaya migosi Oscar Odhiambo wambia live chino mari mar Rameny county wago tochi county 041 ang'o matimo retio ne japiny yo makare koso gi bono ratiro mar japiny e chenra chiel kende mipenjo telo penjo motamo jomoko penjo nikech wan wawacha diri maduk maonge dewa ng'ato ilose kao paro mar jopiny duong yala swamp iwacho nudwa miyo ng'at moro machielo mikoni chiegni kodu chiegni wacho nuromo godo pile pile diri mar wach ni kanya. Ma bende en wach no endo ma samoro ji ok nigi ler ne mabere omiyo giwuoyo kamano. Yala swamp ne Dominion oyudo kuom thuolo maromo, to kanene pok thuolo gi oromo to nene gi ayo koko kaachiel gi weche mane ntiere kinde go nomiyo giwacho ne gi akagi nikech ne pod gin gi thuolo. Yes. List margi ne pok expire. Giwacho ni okay, wan gi gope moko ka to wan wadwa to wayudo jalno endo man gi gombo mar dhi nyime gi loko ohala bende. Jalni ka gibet go piny to winjire ni bro take over liabilities mag gichulo ni gope johala ma jok mane tiyo kanyo ma gichulo tenda, jok mane otimo contract kanyo mane gidong gope gi jalni oyie okawo negi. Koro jalni ka dhi nyime gi loko to wacho ni higni mane owinjire gi Dominion mane gidongo ka bende chiegni koro rum. There were 13 years mane odong, sani koro odong very few. Wacho ni kapok higni mag Dominion borumo, koro gweyo oko kan Dominion mane owinjire go higni ne yorumo auru. Wacho ni koro wan wa apply for lease manyien. Gi apply kend gi koso tire jomoko bende mo apply. Gine magi apply nikech gine mayand gin kanyo wan ne warito ni ka lease bro expire. Yes. Wabro lendo. Ang'o miyo gino mako county ma Siaya ahinya? Nikech wan achiel ma jo Siaya ge mwa penjo pile ni investor naga kanyi. Yes. Okwanya linga ka investor moro tayari ntie to kwayo nodwa dhi nyime to waduogo wakwer. Emomiyo nyeche wakete e lela. Yes. Okwasemiye. Yes. Gato kikwach ni wan gi tudruok mora kod Lake Agro. Yes. En kambi manyocha nega kanyo kalore kaka nene giwinjire Dominion to kwayo. Adwaro na dhi nyime. Yes. Ka wachopo e kiwango mar dhi nyime ni mwalande. Yes. Ema jok moko kuri winjo pingo ni okoyie. Jibro dhi nyime giwinjro to ka yio tamre. Yes. To kwa betamre kaka sirkal ni kodhi nyime. Enanda kwalinga kigoe to wan nogo ne mipenjo wan nyaka nene. Dakuse kele investor. Chiemoro ka duogo ka bro wayo na haro. Ni investor achiel mane nitie Lake Agro bende une olenga ka county carrier to karere ga kosi roga. Ang'e ni ma en gima pod nitiere bende doho. Jomoko sede mondo megi ywagi kata kamano nitiere penjo ariyo ma nyaka penjo duong. Achiel kuom gi en penjo mar ni bende ukawo paro mar japiny
to be untiere koda gi evidence no ka paro mar japiny. Mar ariyo en penjo ni man to lobni iwacho ni opogore jomoko nitie lo mar community, tier lo nero mar sirikal, tier lo nero ma okonego bende ng'ata ng'antiere godo kodaka gi duol. Tiere bende mar private owners joma nogol mane domino na encroach kuonde mag-gi. Bottom line, ang'o miyo un gi duol e lopni te to ownership mare pod bedo questioned? Number one ne watimo public participation. Watimo kabisa. Enena ni kinde man public participation ni time with protocol. Yes. Yudo ka goch COVID kichok ji igo rallies. But no time. Maun gi evidence. Ma kiemoro kilunga e studio gan bia ne koro evidence. Yes. Don't you list my ji mosign. Meetings moko ji obire. And then gimadwa lere public participation no is important and ngato kiket ni en ngata chiel kapo no kodhi e public participation to kuro wuotho kolando ne nene onge public participation samori dichi ni studio kato jiromo yes kiki studio de wayo bwana nyakuluong romo moro makendano bro beti public participation in public. I don't give 1 minute. Yes. Ni oken individual participation. I don't give 1 minute. So katieko. Yes. To nyaka waler ni mana kaka iwacho adier ni ntiere public land kanyo. Ntiere land mar conservancy ma le dakie moko nego mul, ntiere land mowen investors. Upoge maber. Kendo wakiwacho ni na court case okanyal donjo into those measurements kejigin subject you are ok but gin gik mopog maber madwaro ni mondo ji ong'e ni okwan gi interest kaka sirikal. Wach mari mugi king'yo kamera ne jaduong'. Agoro kamano kabisa kendo adwaro ni mondo anyis jogo duto ma joketo mwandu, bed mwandu matindo, bed mwandu go eko madongo mag marom gi mag dominion go warwako gi Siaya. Governor Asanga orwako kabisa jok man gi paro en mana ni sama giketo mwandu gi ratiro mag jopiny bende bedo protected okwa bi hinyo jopiny ni warwako investors. On a lighter note jaduong'. Siaya Central by the way. Kenda ng'eyo Siaya Township na timege tuition ndalo moko. Selis Junior be nang'eyo maber ahinya. Anyathi mano digni e school kane isomo. But nitiere wach moro mantiere ga Siaya. Ni Siaya nigi weggi makadakada chao kunyozi na moro ne bilo moro nyalo dirne bukade ji ok bi kanyo era di oso kadieri live ochibo giko mar chendu mari mar Rameny County chako doga time kendo tieng machielo nyinga en Haron Otieno erokamana hinya ne abongo mantiere camera 1 Val mantiere kanyero kamera to kachielo koda kagi senior most producer Zerubabel kawuono do nyalo bede TV mine kit sati nero mano rwako en budget mar ng'ato dwe mangima. Erokamano nyaka chiel kod in janeno Lolwe TV mi kete kare kaire nyinga en Haron Otieno. Oscar bedo gutino maber jaduong'. Erokamano. Erokamano ahinya.